chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Kakoro da umana de chien machuok to nyasi na ore mari East African Plus Size timore be manieri ma Kisumo jogo koma bende koro biro dhi e piem no koro ne chunygi okongore kendo ne gidhi nyime gi timo rako margi e kar romo maero mar Mirok Gardens. Kane wuoyo gi Angelinieri mar Chuny Onagi TV, jatendgi nyadendi Wenga ne owacho kanyo ni koro tarik gi kore mokalo ni nyasi no ero bende biro timore kar romo maero mar Tom Mboya Labour College. Ne owacho ni nyasi no ero biro chakore kanyo saa 11 manodhiambo mano tarik no ero 1 dwe no ero mar 6 higa no ero mar 2024. Ne owacho kanyo ni jogo eko mabende wuotho wengeki ma Kisumo, Nyanza, Kenya to kata gi East Africa bende koro rwake nyasi no ero ka nyasi no biro bedo gi jogo eko mabende kata jotelo eko mawuoke gwenge eko ma opogore pinyeri mar Kenya. Ne Chuny Onagi TV, Ana Gerald Bomo.